economic transformation agenda kama nitie ka wacho ni better en ang'o duogo timore ma kai ine paro manitiere kama ne sumoria kona jatend piny Kenya ineno ka gima jatend piny Kenya William Ruto ok nyal chopo gi kare thuolo ma achielo miwacho ni en two term kinde mabiro igeyo en adier ni nena achiel kuom joma nondiko agenda marwa ne wabetu e campaign higa mar 2022 mar better no bottom up no to nitie pogruok e kind plan ma ingo to gi kaka plan no bedo implemented inyalo bet gi plan maber tiyudo ka koro chopo sach implementation be nitie tabu moko mathindo ma jatend piny Kenya ponono poko chope kare madwa timo kata madwa timo ka ok anyal timo ka ne sirikal mokwongo kuom gi en kuo mar pesa kwalo mwandu mar jopiny iyudo ni kuo ng'eny e sirikal koro iyudo ni pesa monego bed ni dhi e projects ok chope projects monego bed ni timo ang'owa ni timo mano mokwongo mar ariyo conflict of interest iyudo ni e sirikal ka sama koro implement gik moko iyudo ni joma ni office iyudo ni ng'ato procurement officer ng'ato PS ng'ato finance officer tiyudo ni gine magi mire giloso kembe gi oko kucha maka nitiere service monego bed provided e sirikal kaka project monego tim gin giwegi magi mire tich procurement officer chiwo ka miyo tich kambigi magine directors through proxy finance officer oketo pesa e project no accountant chulo gichulre pesa gin giwegi seche moko iyudo ni gichulre pesa to project ok dhi mbele mar adek en political interference jo siasa iyudo ni ng'ato wacho ni an ema bunge makama project makama an ema golo contractor koro political meddling bende mono implementation of projects iyudo ka pesa wuok jasiasa moro oyiero mkandarasi pesa wuok ichulo mar project cha to pesa na iyudo ka kendi lodho idhi tim go tije moko mopogre gi tich ang'owa gi project cha koro project chung to ikinde gi bende nikech KCIO jo siasa mantiere lemo mopogore opogore mantiere kama donjre e weche gi duto dimake yo machal nade nikech kae ne intiere kaka jatend migao to kama intiere jatend migao ni bende ija siasa koro mantiere kar pono ne manu kelo timbe machalo kama ge sirkal an ing'e ni track record mara ong'ere kane an e private sector